women leader man national anya teke mano yer kodo mano nyako rawo mose ojage koro embe ka the lady bende jawala ma mewro mo chiro yes to nodo ka chiro ne onge pi onge cho nitie social amenities moko mane onge to no wuoyo mogo koko to wuok oreno nyeno da Kisumu iyudo ka jatelo siako jok mohandle jatelo siako koko kuchoni jakomo area Kisumu biro chako dhao noa to owacho mana services gire ne jopiny iwinjo gino iyudo ka bunge ka wan gi johera masamoro mar governor ko winjo kamano en oseywa ng'ich jakomo biro wuoyo marach ne governor dako kuongo ket piny bura moro matin mondo winjre mondo atende governor memorandum okinyal tero nikech nitie ka governor nosedonjo nitie migepe jok mano keto migepe mondo gimago nitie de jok mochung' ne environment ochung' ne trade ochung' ne gik mang'eny ere memorandum michaki tero ne nicho warach nitie MCA kanyo those are the things man kanyo and gino no after 2 weeks gigo nolosi yes chonolosi moket teko mar bunge nikech duond bunge tiyo yes nikech joka embe no weyo mowacho ni kopo ni gigo kotim kikujuogu koro ka juju kodhi to giro ka ground is hostile so there's really ne wagone jalo monang ojuogi yes koro maji ninyowa iro kan tie divide lunti jok moko mabene wayiero though it is not bad individual be nyaka bede gi pache moro okocho ni ko kanje bunge la wananchi ni koro tami ki support a particular candidate no mano ko tami kata namba nyaka bede gi candidate na even in National Assembly the speaker maro assembly dongani ngama no gochone to sa riwo jite bunge ero kama na yenya wacha chiel nogo no iwacho ni un gi structure maru